Kumachielo ni kambi noero mar Kenya Shipyards bende koro chako kendo gedo mar meli machielo e dho Wath ma Kisumu. Meli ma bende biro konyo ahinya e kelo yot mag timo wuodhe mag osigo kata cargo kokalo tiyo kod Lake Victoria. Meli noero mar MV Uhuru 2 ma bende gedo mare omuonyo omenda maromo bilion 2.4 igeno ni biro chako tiyo kata ringo e piedo mar 7 mar higani eri, kuma bende obiro tero osigo e boma Jinja kod Port Belly e piny Uganda. Piny owacho ma pacho kaendi koro kwayo jo ohala mondo oti kod pie chwalo osigo e kinde ma bende gitemo manyo mwandu mar chiero wuodhe mag pi e pacho kaendi. Jafwambo marwa Sophie Sao nigi mathoth ewi wach makama. Meli noero mar MV Uhuru 2 en meli mokwongo ma bende igero e dho Wath ma Kisumu bang' kinde maromo higni 70 ka chenro mar gedo mar meli noero nosidhi ayanga kod ker ma pacho ka Migosi Uhuru Kenyatta tarik 31 dwe mar abich higano mokalo. Chiero wuodhe mag meli e dho wedhe ma pacho ka kaachiel kod loso alwora mag nembe en ranyisi ni piny owacho ma pacho ka oketo sinani mar tudo piny mar Kenya kod pinje mamoko kaka Uganda kod Tanzania e yore goeko mag ohala. This facility is able to transform the economy of this region, the economy of the country as well, because we're not just looking at the shipbuilding component only. We're looking at how much of employment opportunities it's able to generate in terms of providing opportunities for young people, in terms of engineers, in terms of surveyors, in terms of different skill sets that are required here. Kane oloso kod ute fwambo e boma ma Kisumu e kinde mane gitimo limbe e dho Wath ma Kisumu, jawach e lo piny owacho ma pacho ka Migosi Cyrus Oguna oyango ni gedo mar meli mar MV Uhuru 2 bende biro konyo e ting'o malo ngima jogo modak e kaunti ma Kisumu kaachiel kod alwora mare kokalo kuom tijego eko ma bende gibiro bedo ka gitimo e dho Wath noero. And this is one of the key projects of the government. Key in the sense that among the big 4 agenda pillars, one of them is manufacturing. Now this Kenya Shipyards Limited, and particularly the Kisumu Shipyards branch, is one of the symbolization of the government desire to be able to achieve the objective of becoming a manufacturing, a nation. And manufacturing, particularly with regards to the very, very specialized skills that, like we did mention, that many countries do not have. That is the skills of shipbuilding. In Africa, like we have mentioned already, there are only 2 countries that are known to build ships, that is South Africa and Egypt. And therefore, that league comprises many 2 countries. Now, Kenya is joining that league as of now. And therefore, we as a country must be very, very proud of the achievement that we have made so far. This facility was certainly inaugurated by the HE, that is the head of His Excellency the President, sometime last year, I think 31st of May. Migosi Oguna bende oyango ni kopogore kod gedo mar meli mar MV Uhuru 2 noero, kar tiegruok mar Railways Marine School bende en achiel kuom chenro mar neno ni rowere ni kod lony madwarore mar tiyo tije mopogore opogore e dho Wath ma Kisumu, mano bende ka gibiro konyo e gedo mar meli noero. To develop that marine economy sector, we need to have competent, human capital, human resources to be able to be utilized to move this country from one level of development to another. Like I mentioned earlier, that the next frontier of development actually within the blue economy. And that's why the government is spending so much resources to be able to exploit and even to provide skills to that sector so that we can have the necessary competency to be able to achieve, to give us the necessary technical expertise that we require. Kar tiegruok noero ma e kindegi ni kod jopuonjre 200 ne ochier e higa mar 2017 tok piny owacho ma pacho ka yango ber mar tiego rowere e weche motenore kod gedo mar meli kaachiel kod bende tiegogi e lony mopogore opogore e weche mag nam. And this school therefore becomes so critical in that, right? You're all aware that sometime last year the head of state was able to launch a 10 billion shillings grants through the World Bank to be able to provide support
to the counties of the coast region so that we can be able to develop new economy. A lot of investment have been put into this sector. We have been able to, even the Bandari College in Mombasa has been revamped. There is now this college here, all aimed at ensuring that we are able to move our current status of exploiting this facility, this ecosystem of the marine, life, where we can now be able to benefit from it. Ne Lolwe TV kowuok e boma ma Kisumu, an Sophie Sau.